Governor Obado ngisa ni sauru mokaidi to gini no nego beni wadhi godo nyime nyaka macha to ngacha. Limbe mar President William Ruto ni goye wiye. Ang'o Obado dwari gore ne kinda gi Ruto. Kinda gi Ruto Obado e gori. Aparo Victor gima ni ka en jatend piny dhi Kaluo en gi ratiro mare mar dhi kamoro amora e piny Kenya. To gima je wacho ok onego wabeda beda gi liet moko maonge gima konyo godo ji. Jatend piny ka biro en jatend piny. Kako dhi Kenya e kaka nyo en Busia kaka ncha en Busia dwe mokalo cha en kaka Mega nyocha en Mombasa gi kuonde ncha en Meru gi kuonde mosedhi. Okapar ni mae dhi chenjo kaka local politics gore Kaluo. Nikech okapar ni dhine Kaluo dhi miyo koro jok mancha ne nigi lemo mar bedo gavana kaka Nyamita gini Migori ni koro gidhi weyo. Wendo en ngami wuondo wang. Iwuondo wang. Makmana gima nyaka wang'i maparo ni ka jatend dhi piny rwakwa miye maber mano jowa dhi miye nikech sani koro lwasi ber to wang'i ni mae limbe ne mar adi mobiro. Gik manyocha no promise e higa ariyo mokalo ni en ang'o mosetim nyaka sani mochopo kare. Weche mag fisheries kata kidhi Kisumu mane timore Kabonyo Kanyagwal. Wach kuru Soin Dam. Nyocha ka ntiere flooding mancha ne timore ka nyewa wuoye wach oula mancha ne ywero jowa. Wach mar chudo mag jopur niangi. Wach mar chudo mag jopur niangi. Gin gik ma wasewuoye. Nekech ing'eni sama wawuoye ni Victor, sirikal onge pesa mano mokwongo. Nekech Finance Bill 2024 no odiro oko. Koro mbaka ema dhi gore. To aparo ni mayino maduong' monego jotelo yudi osiepna John Mbadi wandae gi gik mamoko. Waketie mayino nikech ka ntiere gik mancha na otamo jogi timo kinde manyocha gin minority leader gi gik mamoko gi. Koro giyudi thuolo ni magi nyalo timie gigi. To mogik en ni kaluwore gi katiba omenda kata projects duto te nyaka ketie budget. As long as nigi onge budget as long as nigi go wang'adi mana matin e budget mar ik manyonge mokalo cha milion 300 no ket mar nyiewo ferry mar sirikal. Akene gini be nitie Don koro mane chik motiyo godo do moro ni ncho wete koro emane monego wapenye ni to be pesa Supreme Court nong'iso sirikal noyudo loch. Donge macho ni koro chik moro cha ema pod watiyo go mar 2024 ni donge mane obedo withdrawn. Ma budget mar 2023-2024 no ket pesa ferry. Donge macho ni mane makoro active sana. Yes. Koro kanye monego beni koro wapenjo ni to pesa no be notigo koso nena kanyo to noko bedo dispersed. Nekech Victor mogik wasega wacho ni jatoko ok ng'ong'ne kendo wasenuoyo William Ruto en jatoko to Mheshimiwa Eddy Komondia Nyanga mabende waketo clip na bende biro wacho ni jakalam wuon kalam ok piem godo. Koro en wuon kalam. Koro waparo ni wan gi thuolo maka jomoko ne wacho ni joluo ni opposition emomiyo maendeleo ok nyal biro. Sani koro ng'at motenore gi jatoko en John Mbadi. Mantiere e treasury kacha. Kata doko ni parliament tema nyaka timang'o. But ntiere leverage ma en kaka president kubiro gik ma kubiro kaka president kaka jatend piny to nyalo wacho ni timre to timre. Koro mogik Victor ntiere project manochakore e sirikand handshake. Ntiere. Aparo ni magi gik ma kapod ok wachako moko manyien minyalo chaki to gik gie kore tiweyo. Wawuoye gi jatend piny ni mane Uhuru ochako ka. To gima moko mancho chake higni 2 mokalo. Otimie kapok ochako golo singo moko mag manyien. Wakuongo watieki kata 2 ma kai 2027 chopo. To aneno ni jatend piny nyocha nobiro to timo ma. Kopogore gi mano taparo ni ginene warwak jatoko. Erokamano. Wach mari mogik. Mar wako jatoko. Aparo ni wach mar mogik chigni dwa matenore gi kama wawachie. Nat gi jogo mantiere migawo mar puonjo. Mondo mi ochiw ne jonyuol wach maler nikech aneno statement mabende ochiw gi riwruok mar Ed Teachers pacho kae minyero mokalo ka giwacho ni gin ging'eyo ni sikunde iyaw kendo nyithindo nyalo mana bedo e lwetgi maber ka ginie e sikul. Tiende ni ntiere rochruok gi bagni gi duodni gi tuomruok mar gik mang'eny. Mondo mi jonyuol monego bene iko nyithindo ong'e ni nyithindo iko godhiambo kiny nyithindo donjo sikul
kanat bagni to giwe keto nyithindo e bagni. Victor. Erokamano.